kata mag jo primary bende osebed kiiko. Koro nitiere training ma ikawo ji ma inyalo donde skul achiel kato iterogi kamoro timiyogi training kato gimbe gidhi train jowetegi e skunde ma gintiere. Koro mano osebedo ka timore iikogi. To achaka dogie kamiwacho ni nyithindo dhi wuok e grade mar 6 kadhi grade mar 7 to gidhi e secondary. Kanyo ero kaka nang'isi cha, sirikal poko oikore nyiso ji ni jogi to dhi kanye e yo maliw. Nikech kanyalo wacho ayanga, an achiel kuom jok ma ntiere County Education Board. Secretaries mag union te, Kupet kata NAT, branch ka branch ma gintiere kata county kaka Kupet, wan branches wa gin counties. County ka county ma wantiere wan jok mantiere County Education Board. To County Education Board gi onego nyocha obedo ka ka register private schools mondo ikre mondo okaw nyithindo ma nitiere grade 6 kadhi e grade mar 7 kaka secondary, junior secondary. Ma moko nosemi kod gi Ministry of Education gi NEC. Koro ka ji